Ndema kama kido ngeni wachomo sikuku hado mwana gidwe chele kwa runga juang to weche mag sikuku bende ana noko cha kwa ikorema koni kod kocha aroka nena Raymond Kintiri County ma Kisumu kaka pisa mano mar Kenya Red Cross ang'endi kinde kama kamagi uja konyo oganda mathoth samoro Raymond kinyalo mana miyo wa kapo nono nuntiere koda nonro mabendu sebedo kutimo gwenge mabende nyaka sani pio ula kata mna floods nitiere gin kata mna kaka mage to Red Cross biro eyo machal nade yekai. Adwoko erokamano maduong' Sharon ne Jaramogi TV to gi community wa mabende winjo twak ma wan godo gokinyini. Inyalo pangne kendo inyalo lose chon nikech wan gi seasons mag rain, wan gi long rain seasons, wan gi short rain seasons. Koro wanyalo pango chon mondo wabed gi mpango mar ng'iyo kaka kodhni nyalo bedo marach ne jopiny, onyalo biro gi teko mathoth kata onyalo biro gi teko matin. Kako se wach gosiep na mabende wan godo ka. Mar ariyo, sani nitiere gwenge e West Kenya region, koni arito county ochiko, mano Nyanza gi Western region, moting'o county ochiko wan gi Kisumu, wan gi Homa Bay, wan gi Migori, Kisii, Nyamira, wan gi Vihiga, wan gi Kakamega, Siaya gi Busia. Koro county ochiko gi, moluoro nam, maniluongo ni the big five, moting'o Kisumu, Homa Bay, Migori, Siaya gi Busia, gin counties mar always affected gi floods. Koro gima timore ni wamiyo giga onyo chon moa kuom Kenya Met Department nikech watiyo kamoro achiel. Kose miwa information ni to wapass, wamiyo jopiny through the authorities mantie, through the national government, county government, to gi partners bende mwatiyogo. Koro information ni kose chopo ne jopiny, to koro ji chako pango kaka onego gi ritre diere maula biro. Koro sani ntiere counties ma ntiere at high risk, waneno ka koth chwe kendo biro gi oula mang'eny. Counties kaka Busia sani, River Nzoia osepong', kendo waneno ka jopiny osechako luor. Kwa ng'iyo flood markers nyoro no chopo 5.5 meters, koro mano nyiso ni pi ni malo. King'iyo River Yala bende osepong'. Koro gima timore ni wang'iyo ga kaka counties moko bende perform in terms of rain. Kwa ng'iyo Trans Nzoia counties is raining, so that means River Nzoia bro yudo pi mang'eny mabiro to pigno tieko 72 hours kata ndala dek. Kaeto chopo kendo olo pi Siaya kendo olo nyaka Busia. Kwa chak wang'iyo River Yala, kochwe koth mang'eny ochwe Kakamega to ridore kendo tieko mana 72 hours again, to chopo kendo ridore matek kochiko Busia gi Siaya. Kwa ng'iyo Nyando, bende kochwe e gwenge mamalo kata iluongo ni the Highlands, Manandi Hills, to ridore kendo kao seche 24 to biro matek. Koro yudo ka the shorter the river, to kao seche matin to biro mang'eny. Koro kochopo ne jopiny to biro ka en gi nguvu mang'eny, oting'o gik moko koago malo kendo ywero nyaka ji. Kichaki ng'iyo Miriu kocha chaka koth ochwe Kericho mang'eny, to biro gi teko mang'eny kendo tieko seche 48 to chopo kendo o affect Kisumu gi Homa Bay County. Koro mage okenge wang'iyo ni rivers gi ka koth ochwe to wabedo affected nade. Koro West Kenya region sani effect ma wan go mang'eny ok dhi bedo koth machwe koni, but iyudo ni gin koth machwe gwenge mopogore opogore to biro e yor oula. Koro emomiyo wabedo akicha wan bende mondo gima timore West Pokot kik chop ne jogwa gi, wanyis gi chon jok mani kuonde ma waparo ni nyalo fuonyore, kuonde mongohore ma nyalo fuonyore, kuonde maricho mantiere but nam bende waneno ka backflow bende chando counties mamoko, mondo sudi obiye kuonde moting'ore. To moko man gi relatives bende nyalo dhi limo relatives gi dak kuom relatives nyaka ula no dog piny. Koro Red Cross bire iye ka nikech mano mandate wa kaka society Red Cross, wakonyo jopiny wakati mag chandruok. To ok wakonygi mana wakati mar chandruok, wakonyogi nyaka plan kaka wanyalo reso masira machalo kamagi. Koro wan kodgi e stage miluongo ni preparedness, wan kodgi e stage miluongo ni response, wan kodgi e stage miluongo ni recovery. Koro these stages dongo, to wa make sure ni wabedo gi jopiny e all these stages nyaka gi recover magi dok back to their lives. Kata gima timore West Pokot sani Red Cross is very active
and our teams are on ground to ensure that community okony. Aduoko erokamano Sharon. Erokamano ahinya. Ang'e ni wadhi bedo kwa loso matut kotendore kod mano Raymond.